Pile gokinyi gi gotieno nyaka jachien ni wuog e odi kabisa. Amen. Ibende imakri mana gi lemo motegno, kech lamo e sigingi kod okumba maboriti kod odi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch kolo ni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar Chal mar Kenya. IEBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacho awacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo lokoni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, waloro juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach joma tindo ka omiyogi thuolo mar kengo weche magedo chunygi. Okwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Dala maduong' biro miyi rieko, to lowo biro paro nyingi. Magi ok gin mana sigendni mochuogi. Ochokgi e buru mar yorewa, weche ma kwerewa ne okuodho, koda ka sigendni kod tembe. Magi joma nade? Magi nyithinda. Ma Koro magi bende? abiro, eh, Otieno nonyisa nabiyo kenda. Nyiero kelo chang, timbe andhoga en gima lit. Anyiew ugenya parie. An pare ni ok itimna tim juok mitimoni. Ng'ado bura makare en gima biro bang'e. Nyisa gima nitie. Kawuono wach ni nyaka nind gadiera e dalani. Ka tek tidhi neno gima obuogi kawuono. Kare ikia ng'ama idak go. Hera, kethruok, miriambo, kata bed mana ni iwuotho mabor marom nade, sigand dala ok we chuny. Sani ing'eni wuon nyocha sisi ot kani ka ng'wenyo kuon diriyo ting'wenyo dichiel. Dichiel manade to an mamanyo Mano e pesa. kaka Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Itimo gang'o ka? Inyalo wuondo ji mang'eny, anto ok inyal wuonda. Diseng'i mitimonwa ni karang'o mane ichako dhi lupo gi joma chwo? Adel ming'in ka gisefwenyi ang'o mabotimreni? Adel, ang'o matimi nyathina? Donge ne en gima kwero mondo mon odhi lupo e nam gi chwo? Adel adwa ng'isi. Par diriyo gima jaduong' Osinga osetimonwa. Onge gimoro amora rach mosega bet kotimonwa. To koro ochopo sama wan be koro nyaka watimne ber. Akwayi Adel. Osiepa, en ang'o mijuolo mana wang'i ni? Ok imor ni Prince oduogo? Chunya chandore nikech kenywa gi Prince. Nang'o? Donge aneno ka en dichuo moheri kabisa. Nikech kaluwore gi gik minyisaga en ng'ama ber. Kiwacho adier, Prince to en dichuo ma wonderful. To koro en ang'o? Ma wang'ni ni otamo wang'a. Kik ibed gi wasiwasi. Gimoro amora mathagi with time bobet maber, sawa? Ka Nyasaye oyie. Owada, wachiem ka weg udi pok oduogo. Keturu mago ka. Ket ka, ket ka. Dong' aparo ni nalero maler ni chiemo michamo e odni en mana achiel kende. Sapa. Jochiende omonjo oda. To mondo wagolgi oko, en tweyo, lamo, gi riyo kech nyaka jachien owuogi. Be uwinja maler? Ranguru gima unya timo, wuoguru ka. Ba, kawuono nam okwe. Ok ane kata ka paka be rach kawuono. Wadalupo mathoth. Lakini nedewa gi to ol. Bana, dong in ing'e twang'o net. Koso mano be wiyi owil? Anyalo paro. Ah, bas koro, mako ma. Adwa ni ikonya ka. Kaw. Mae gima natimo kaloka ndalo mathoth. Ang' itwegi kanyo. Jamni koro. Losna dho mae. Sawa. Losna losa dhoge. Ndiyo. Otieno. Mama, donge nawida? Aneno kisechako sudo kendo but nam. Abiro mana konyo osiepena gi twang'o net. Mae kaka iwachni gi nam chakre. Mos mos, tabro mana po ni isechako ilal e nam kae kendo mero. Nyathina bi ng'e kaka chunya ne nigi lit kinde manilal. Pole. Chalo ni chunyi ne ochandore sana. Lakini aseduogo. Kik ibed gi paro mang'eny. In e nyathina kende Prince. Chunya nyaka bed gi chandruok. Ang'eyo mama. Lakini ing'e ni sani ok an nyathi matin. Kamano e kaka iparo. Ni sawa. Lakini nyathina, e gimoro amora mitimo, penjri e chunyi ni babani dine odwaro ni ang'o. Gima chando ji ariyogi mondo orum immediately. An onge gima rach matimo sa. She started it. Ne, kik ichak isiema with your ugly name. Sawa, you attention seeker. Mama seek attention kae ka ok in. You were just jealous. Jealous of who? Jealous of who? Ah, stop it! Say thought you had strength. Huh? Howie! I'm not here to father any of you. If you can't behave yourself, then I've will redeem. Now get out of my sight. Ah, nitie gima nadwa share kodi. Yes. Aluf achiel mia adek gi praboro. Bah. Akia gima rach gi Nedni. Sasa moro matwang'e to wuoro awuoya. Nasenyisi niya, ok imake gi kanyo. Kanyo midhiero. Imake gi e kona kama. Ineno? Imake gi e kona kama and then itwang'o round kama. Eh. Eh, kamano, dhi nyime. Agi, in japuonjre moketo japuonj gi nuocho. Ikucho. Temo wacho nafuwo. Ah, ah, an ok awacho ni fuwo. Mano in emiwacho. Gima ber ni in ng'ama riek e kind jok mofuwo. Gima ber malich, wate watiye nam achiel. Nanyisou ni Obondo ne dwa miya tich maber. Ah, karang'o? Nyoro. Kasto inyise nade? Dipenja danyisi ni kik idhi tine ng'ano. Nang'o? Wate wang'eyo ni Obondo en wasik dongruok. Ah, ah. Luwore kaka inene. Eh? E dho beach kae, gimoro amora ni kaka idware. Lakini omin, katiyo ne Obonde ema biro miyi duok familia ni dala, to dhi tine. Lakini kawuono, ilupo kodwa kaka pile. Omera dho nam katimo weche tek. Weche mage, miya mbaka. Hey, mondo uchak luonga ni jakuoth, an akia kuotho. Nyisa nyisa, ang'e ni chunyi gombo ng'isa. Pok iwinjo ni jatelo meto details to kanya miyi niwach mano kendo koro ubro keta e kuoth. Amera. Nang'e nadhi yudi ka. Adwa ni walos. Walosi e wi ang'o? Adwa ni konya. Gang'o? Adwa yawo ohala, adwa ni konya gi paro. Sante kendo ng'ori ing'e ni biro sama ber, ibiro sama koro wiya lew. To, Dho wiya to dwa moko matin. Ok iwe adhi apar, aye abiro pimoni. Yawa, Jaro, bed ane ma serious. Kik iwuonda pare. An serious. Ka ohala kende macha ineno wuod nera. Nochako ohala gi siling 10. Sani, loso nus milion. An bora kik iwuonda. An ok anyal wuondi mera, yawa. In kowuondo. Meri, meri. Mera, yawa. I'm sorry. I will behave next time. I promise. Awinji hawi. Nitie gima nidwa nyisa. Mi wachna piyo nikech odiechieng' tin. Trust me, my bro Bogi. Dhi mbele. And about documentary cha. And guess what I've found? Ang'o? Iparo last time niwacho gimoro about jalupo manolale e nam. Alafu bang'e to oduogo ka ji ne paro ni osetho. Yes. And? Okay, bro, yie kanyisi ni en close relative wa. Ok in serious. I know, right? Yeah. Ang'o miwacho kamano? Okay, machiegni ne warwako a close family friend and she has a similar story. Oh, wow. Good job. Thank you. Very good job. Abo timo more research and then abo miyi more information. Sawa. Yes, please do so. Ing'e ni mae gimomiyo ne ayieri. Thank you. Okay. Thank you. Hello boss, an gi wach kae. En wach mane bolo? En wach Prince. Donge ing'e ni en e jalupo maber ei Osimbo kae? Ji te ong'eyo. To aneno ka osiepenego tere dhi tiyo ne boss manyien cha. Boss mane? To donge Esbon? An e boss kende Osimbo kae. Sawa. Mos boss, mos jatelo. Sawa. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier? Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi Jwang' tugo kwa street Nyakoromogi Jwang' kwayo mari, ote mari Nyakoromogi Jwang' request time. Tich ariyo wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege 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 Iowa. Tich adek Nyakoromogi Jwang' amanyo jothumbe mihero sana katogo mbaka tu polepole tu. Tich ang'wen en chieng' jodongo. Easy. Kama nene gik mane watimo chon sana Nyakoromogi Jwang' e Ngomo Wake Ramogi TV. Ka tich abich Nyakoromogi Jwang' sukuzo wake sukuz maliet Nyakoromogi Jwang' agoli Kenya kateri nyaka Congo Brazza. Saa 10:15 Nyakoromogi Jwang' nyaka saa 12 e Ramogi TV. Usikose liet mar hatari. En ang'o michung'ne kanyo kaka polis? En ang'o misiko mana gi gik motimo sukari ting'e maber ni in gi tuo sukari? Apenji, tinde in ga laktar? Ae mbele na nyako. An ema ang'eyo hali na no moloyi. Asewinjo wich teko ni moromo. Chakre kawuono, aweyi itim gimidwaro. Tho, Nyasaye, awuon iting'o badi. Gi luor makende. Ang'e ni tinde kata yath be ok imuony. An gadiera ni kata dalani ok idwa dokie. Ne, iwinjo nyamalo. Ka ok idwa chiemo, mano wachni. Dhi adhiya mbele gi tweyo, iweri gi jok madwa chiemo ka wan kama. Koro wach tweyo iwuok go kanye? Ipana kia gima dhi mbele ka, ha? Ipana kia? En ang'o kendo? Chike gi mag tweyo ojoga, ojoga moloyo kata tuona mar sukari ni. Iparo na luoro tweyo in nyamalo. Sama loso kodini, aa kit mikai lamo gi riyo kech. Omiyo kik ipar ni an lamo gi riyo kech no obuoga. In kidwa lemo, kidwa tweyo, twe gi kwe mondo iweri koda. An weya. Beruru. Onge gima ber kae gi chieng' marieny. Ineno ka chieng' rieny tiyo penjo na beru. Mesuru kod tich. En mana nyagruok. Apenjo ni be uneno na ng'ata machielo ok lupo gi joma chuoch. Macha koro miluongo ni achung' kenda. Macha onge en kata ka mwaninde ok oninde. Onge ma. Ok unene? En pok wanene da. Wan waromo ga mana kode sa tich kende. Koro ineno kochopo. Eh. Oh. Ang'o mipenje? Ah, onge. Ah, weriambo. Naneno kiwuoyo kode. Bwana. Were gi mama no wadhi nyime gi tich. Mama no chendo. Clinton. Kwani nowari gi Rastafarians koso mae to mane? Ibe yiero dondri gi gik ji ahinya. An sani ase reform. Dong aloyi in ma pod irwakri ka ngang'. Ne Clinton weya sawa? Na wacha wacha. Inyali. Madhe. Asemanyi. Imanyo nang'o? Dhi ng'is ng'ama oori ni ok inena, obi omanya kende. Madhe. An abiro gi kwe. Ne awinjo kipenjo Prince. Manyauru. Manyauru kaka uhero. Lakini Prince nyathina to kik ayudnu mulo. Madhe. An abiro mana konyi. Prince odok e nam. Iwacho nang'o? Eh, Prince agik gi ger. Odhi e nam sani sani. Ati? Gidhi lupo. Jaro. Jaro bi. Bi kone. Bi ane. Bi gi kone. Maka. Bi nyap maka. Maka kata ng'ato kata. Makori. Maka. Maka na. Ne mari. Ne ne. Omera bolo. Bolo. Mam. Bolo. To kendo ing'e ni otieno bor koda mam. Mauto pozi mage. Wiye ma kik go matek. Mag to pozi mam koro aonge. Nok abiro nego ng'ato ka. Jatelo, ma pok nomak ga osimbo bich kata nyaka nene. Pok nomak ga. Podi. Atera mos manade. Nyaka ging'e ni wan e jolupo mamake nam ka. Josimbo. Josimbo. Man ka. An iluonga ni Agik. Tin ok midikri. Wan kae gi Ger kod Nyakambare to kod Otieno madhar moingo modhere te e bwo nam ka. Aeso, kawuono dwa madhore. To dwa yware. To dwa... Kaw gini be chako e chunya. Ayiego, ayiego, ayiego. Nang'isi ni ka Prince obiro to kwisa. Oh. Awasetieko. Young man. Oserumo. Asewinjo vumbi sana. But now today, I'm confirmed. Ah, very good. Andika ohero angera mang'eny. Penjo jatelo, Prince ok ohero kawo simu. Gik mochope, waora nikech kidhi mbele. Gidhi kuot To josimbo yawa. Kawuono kamoro amora munena to ukwadha. Ukwadha pesa dwa nega. Ukwadha. Jatelo ya, idwa kwadha kawuono. To dwa nega. Aketho gini na. Na gini wan e jolupo mamalo. Koro gime, dhiuru chwere, uchwere, uchwere, donjuru gine e base. Uchwere, uchwere, sawa sawa. Loseuru, loseuru. Abe, ang'o matimore kacha? Kawuono ginego. Neko? Eh. Omar mata ang'o miting'ono? Donge rech jatelo. Rech achiel. Rech achiel ema ne dhi make nam gotieno te. Rech onge e nam jatelo. Oo. Nikech gin to koro gilupo Indian Ocean, donge? Eh? Jatelo. Ne gin gi Prince. To koro ka gin gi Prince to gimako rech donge? Omera, yani wapidhou to pod udhi e nam polo kuoro donge? Mera, kik ichak iduog gi rech kae. Rech achiel. Kibiro kama onge rech. Wodo Bondo! King of Luo Rap! Hey, mata wang ne mit yawa. Ati ja! Yeah! Onga product shizo! Ati ja, ja, ja. Wewe ni bless. Wewe unipunguzia stress. Wewe... Ma, en ang'o ki? Magi to koro ang'o? Kendo iduogo wero wend jochiende? Ma, ja en Nyasaye. Kuni jazz, nyiso ni omora. Ah, magi, mani to dhok mane? Wer gima Nyasaye nya winjo. Mama, in ma pile pile iwacho ot ka en Nyasaye winjo dhok te. Mae kaka loso connection kode. Ah, dawe, adagi. Mani dhok ma? No. Adagi. Nyasaye, iketho it Nyasaye. Mani onyalo luoro kata winji gimiwacho. Ko kidwa wer to we, kidwa wer to chik yo maler, wer gik ma Nyasaye nya winjo. Wer gospel ok idwa. Onge gimidwa na wer e odni. Kagolo wer moro e onge, ok udwa konya kata golo video. Udwa natim ang'o? Nyakwara, weri kode. Iwinjo? E piny ka, inyalo wer ne Nyasaye kaka idwaro. Erokamano dada. Tanyisi gima mit. Wadwa loso gini maber ma koneno, kowinjo to iye mawang'. Idwa wer mimed nyaka jaduong' Simeo gi mama Katherina kanyo. Mano koro chalo idea maber. Ing'e kaka wadwa time? Abe, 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 Maria. Tichak imedo Maricha. Maricha dhi nang'o ja? Ja, ja, ja. Wewe ni jazz. Wewe ni bless. Koro mari no, anyalo keto intro kanyo. Kaka uchwadega e lejo kata cha uchwadega. Mano, abe, abe, abe Maria. Jo, jo, jo Simeo. Kanu kodi to mano kaka meo. Abe, abe, abe Maria. Ja Simeo. Kan kodi to ne kaka meo. Abe, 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 abe. Mano dole. Dhi mbele kik ng'ato neg lekni mar wer. Iwinjo? Mwamiel nyaka gi. Umielo gi kanang'? Mano dole. Med. Kendo ndik kanyo. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Mirima, donje viewsasa.com. Dhiyo, dhiyo. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata ma dong' ineno kaka ma be tuo osedonjo. Watemo ng'iyo ni gin ang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no obet go kanyo jwala no ok tow piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem mar ang'o? Mar avocado. Koro yath miluongo ni jwelo ni ema biro duogo ne remo cha mondo koro obed